Misumba ne nyalo goyo dala kinde machon, ng'at ma ongo dhako. Ng'at ma onge dhako go pacho nade? Janeko. Janeko ema nego kamano. Ng'ama wiye obiro marach to dhi gera dala ni. To mano dala janeko. Ma wiye obiro marach to nyalo okoro te matema nikech janeko. To wuya mangima igo pacho misumba dala ok en mar dhako. Chigni en macho. Kidonjo kode ligala. Anyuol simba nini. Kata chako nyuol. Iloko ne ot. Dala kanyo. Koro iloko ne ot, koro igero ot. Miri koro iluongo ni od dhako. Simba ing'e ni en manywanda. Simba mani nyombe ka. En manywanda. Manywanda Ondotenga. Manywanda Ondotenga nikech en ma yowuoyi ninde duto. Kata ionge weche madhi nyime iye kanyo dhi adhiya. To ka koro iloko ne dhako ot, mane ot ma koro loki ma dhako muono. Ma mon wadgi kiewe gi lo. Ka lo wiro kuome. Mano koro od dhako.